Nowacho ni en andika mane otiyo e yiero mokalo ema samoro jalup jatend piny masani Rigathi Gachagua bende temo tiyo godo. To king'iyo siasa mar William Ruto, nokodok e ir oganda, nodhi ywak ir oganda ne. En ahinya ahinya ne ong'eny alwora mar God Kenya kama Rigathi wuokie. En korgi kocha nosewacho ni un beduru abeda gi kwe, wamany oko koni. Iparo nade ka jalup jatend piny koro dok ei oganda ne? Emodhi ywake. Bende en gima omedore godo uma koso en ochalo ng'ama koro dok ng'at ma samoro kata lee moro magero e lawo oko to ringo dok odhi ywak ei ot? Anyalo wacho gik moko ariyo. Yes. Awinjo ka Nyasuna wacho ni gin koro ging'iyo ang'iya gi mor. Wada ing'e ni Dhier mako Nyasu- wadi. ing'e ni ya. Dhier mako wadi. Mako wadi ok moni nindo. Ting'e ni gikia ni wan be wamiyogi gima gichamo. Wamiyo gi chogo, gi gweno, kendo gigoye koko. Gineno ni koro nigi ji margi. Ng'a, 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 ng'a. Gino, gigore, joka kethre, joka ringo. Koro ing'e niya, gin mondo gibed piny gichor kaka gidwa kawo telo 2027, gin gin gionge go. Gin koro gin, wamiyo gi gima gichamo. Dhogi opong'. Sama dhogi opong' no wan wajipanga. Upango gi gimbe. Mano strategy, mano strategy. Ing'e ni ji nyaka ng'e kaka siasa ringo. Namba ariyo, gima ok wadwar e Kenya ka en ukabila. Mano to kata president owacho. To mano emomiyo ineno ka an e technical committee mar kelo maja mar ANC gi UDA. Iwinjo? To kendo wadhi time e yo maber. Kwasetieke, mbele kucho kata mana Nyasuna gini kopo ni gibe chunygi olor. Wabiro abeda kaka jo Kenya te. Kenya ni en mar ji te. Ok en mar jo kabila mo. Gima ok wadwa ni koro jomoko go agogi. Ing'e ni joka, joka, jogot gi, jo, jo chak, iluongo nang'o jo rabuon gin gineno ni Kenya margi gidwa ni to mano e gima ok wadwa. Wadwa ni Kenya te obed mar jo Kenya te. But gima ang'eyo gima timore gi Rigiji ni kaluwore kaka noyier, kaka ne watimo yiero, ing'e ni president ema oyudo kura ma Mount Kenya. Nok en mar Rigiji, nok en mar jogo nokelo te, lakini wach kaka no influence mar Rigiji obedo deputy, ing'e ni nok obiro gi ji. Koro gima timore e Mount Kenya, king'iyo leadership, king'iyo county ka county nigi kingpin. Kidhi Kiambu nigi kingpin, koro to Moses Kuria, Kimani Ichung'wa. Kidhi Kirinyaga nitie kingpin, Ndindi Nyoro, gina Murang'a, Ndindi Nyoro nitie kacha gi jomoko ka. Kidhi Murang'a, Kirinyaga nitie Anne Waiguru. Kidhi Meru nitie Kindiki gini. Kiduogo Embu nitie governor ma miyo ni, Cecil, Cecil Mbarire. Koro county ka county mar Central nigi kingpin. Koro balance power. To balance ni ineno ka Ndindi Nyoro kowuok matin tineno ka temperature bedo malo. Koro ing'e ni pok oyudo kaka onyalo mako jogi. Koro ing'e ni mondo imak ji nyaka ibed gi sympathy ma koro Nyasuna wacho ni kendo riek kanyo kabisa. Sympathy nyaka ibuog joka. Ibuogo nitie koro jomoko ma nitie idwa ti gi jogi mondo opogwa. Koro mondo joka oluwe te. Koro gima Rigiji timo, otemo geng'o ni mbele ku, kopo ni idwa wil deputy, jogo dhi yudo ni apek, nitie ji e ng'eya. Koro ok bi wacho ni an kenda. To kopo ni giparo ni gidwa loko to lakini ging'e ni joka dhi wegi. Koro en be otemo mana mako ground mare. Koro kosemako ground mare to odhi mana dok mos nikech ineno ka sani ker nonyiso jo vijende ka ni ang'eyo nikech an be mana kelou kendo ne wawuoyo maber. To adwa ni temperature ni wabu mentor u lakini temperature unu ket mana matin. Mano miyo nakawo Rigiji aketo kaka deputy. Owacho maler. Koro temo mana nyiso vijende ka diling'uru mos. Nikech vijende ka bing'e ni chako panga, gichako ng'iyo kaka gimbe gidwa ng'iyo kaka 2032 dhi ringo. Nikech 2032 dhi bedo mar vijende. Kanyo to koro kama koro ting'o vijende, vijende ma koro rembgi liet liet ni. Bro, gibe gijipanga. Koro gineno ni Rigiji be kopo ni gidok 2027 onego bed ni power ni onego bed ni rumo. Koro kingpin mar Central odong' nono. Kaka no Uhuru owuok, pok gibedo gi ng'at mariwogi. To ng'ama ne riwogi ne en ker ma William Ruto. To ker ma William mano ok wuodgi. Koro pok giyudo ng'ama ritogi. To jomoko manie Azimio Kioni nikia ji odhi e Limuru Tugi, gin gigaga dhogi. Mondo gibed abeda ni koro gibe giriwore, kech kane giwacho ni koro nitie vacuum, onego bed ni Martha Karua kawo kata mana kingpin no, to tame. Koro gin be Rigiji no be pod pango gi e Limuru 3. Koro ing'e ni gigi en nyisi ni kujipanga. Koro onge gima osekethore, gima Nyasu nowacho, ineno dhogruok mane nitie chien. Iyudo ka jatelo maduong' ema ne wuok oko, kata king'iyo kaka Uhuru gi Ruto ne wuoyo. En mono wuok oko mowacho ni deputy no jotangatanga moko madhi e area ka, en kende mosediro ng'ado. To king'iyo Ruto gi Rigiji, Ruto pok owacho gimoro. Ruto temo na kwe wacho ni en ukabila ok odwa, ji obed mos, siasa maliet liet nikech ong'e gima timore, jomoko dwa, ing'e ni ng'ato be nyaka many tiende. Iparo ni